Od bura ma Manyatta gi Tonga Mukunji osingo chwalo paro mar chik e od bura mabiro mono kuonde thieth dino ne maiti kuom rem tieko chulo omenda mar thieth. Gitonga ne oloso e kinde ik mar jal moro ma oyangi kaka David Madhenge e kaunti ma Embu. Jalni ne otho dwe mar auchiel kod tuo mar kansa. Kata kamano, osiptal mar Kenyatta University ne odino ne ringre mondo mi anyuolane otiek chudo. Kata kamano, gikone ne gitieko chudo kendo ik ne otim odiochieng' ma nyoro. Ucio ni umwe wa aria mageririe kũmobilize na magerie Mheshimiwa atongoria aria maikuo Ken Njamu nikio Mathenge turamumagaria koguo ngai mbere mbere ya njamu kana atia. Bwanangu amekaa miaka, amekaa miezi 4 karibu na nusu. Nikashindwa nitafanya nini? Nikaambia watu wanisaidie, watu wanakuja tu, lakini hawakunisaidia ya kutosha. Wanatafuta pesa, unajua kuna ngumu ya pesa hakuna. The hospitals that are holding these bodies, they are really subjecting the families to a lot of humiliations, pain, and a lot of agony. So it's also good if we can have at least a bill in parliament that can be able to take care of those bills, so that when somebody passes on, the family receives the body, or rather the remains, so that they can be able to bury it. Hii maneno ya miili kushikwa hospitali ni, it is the highest level ya disrespect to our culture. Na mzee Mathenge ambaye tuko na bibi yake hapa amekaa hospitali karibu miezi 4. Mimi nataka kusema kama mheshimiwa Manyatta, lazima tupeleke mswada bunge wa kuhakikisha hakuna mwili ambayo inafaa kushikwa more than one month watu wakitafuta pesa ya kulipa. Na kama mtu hawezi lipa bili ya hospitali, ni haki na heshima kwa aliyeaga kuachilia mwili, mtu azike, akuwe na amani kwa roho. Wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu.